Nyakwara mogi jong machiegni cheno ni mar rameny piny twak ma itelo mar ariyo mantiego karakadhi bedo katae nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwara mokiewo nyaka sango warango chal mag apeyni kata bero apeyni e kaunti ma Nairobi ka nitiere ka kod jatend migawo mochung' ne weche mag apeyni kaachiel koda ka mano dongruok mag apida. Iwacho ni chenro mopogore opogore matimore e kaunti mano mar Nairobi ka an kae kod jatend migawo mano Ibrahim Auma mabende osemole studio kar kamar mondo mi warangi ni to gin chenro mage manitiere to bende japiny winjo chenro gi kamoro amora ma gintiere e kaunti ma Nairobi. Kituri kodwa e kuonde chung'od bura duto ma yudore Nairobi kae arwaki ni machiegni chenro ni mar rameny piny Ramogi TV ng'ano mantiere buti kapo nono wuok kama ok owinje dholuo lokne mondo mi konye odhiambo ma kawuono kae watieko twak mano dakika machok tok saa 2 mar otieno ma kawuono machiegni. Waziri Oimore kendo machiegni. Oimore ahinya Cleophas. Ero kamano. Amor kuom gwel. Weche thoth ahinya matimore e kaunti ma Nairobi kar kae. Yes. Chal mag apeyni. Yes. Ni kuma chal nade sani? Anyalo wacho ni gik mane governor promise. Anyalo wacho ni kaka ng'at matiyo e kaunti kendo mochung' ne migawo mar barabara. Anyalo wacho ni osetimo maberie moloyo. Mokwongo ber ng'eyo ni kaka minister or jatelo mochung' ne weche mek yore to gi apaya yore weche mek wuoth to gapida e kaunti ma Nairobi. Wasebedo gi weche mang'eny mag ng'iyo kaka wakelo ne jopiny dongruok mane governor promise gi. To mae nochakore immediately mane kaunti ochako. Nikech ago erokamano ne moluor migosi Raila Amolo Odinga mar Nyasaye ket chunye kama okwe. Kane wachako kaunti wane achiel kuom jok mane oor koa e ofise mane tiyone mondo mi odhi obed e kaunti ma Nairobi mondo kony weche mek service delivery e kaunti ma Nairobi. And through his wise counsel mar baba ma ne wanyalo timo every week to guide on how roads are to be done. Kaluwore gi kaka en engineer ma nochung' ne weche mek migawo mek yore. Ne wadwa bedo gi yot kabisa kuom hakikisha ni ahadi kata promises mane governor omiyo ji and many others mane oko promise. Waketo a step mamoko iloso to moko sama wuoyi kodi ni e process miloso. Koro mago gin gik ma anyalo wacho ni achiel kuom mpangilio kata gik mane owachi timo na jopiny mosetim. Nitiere chenro mopogore opogore ma kaunti osebedo kae katemo mag bero weche mag apeyni kendo mag rango ne diere gi chopo yo machal nade. Mago ting'ore kod apeyni miloso kod kaunti miloso kod mago mag jokura kod mano bende ma sirkal mamalo kama gintiere kar kae. Singo kata paro mano mar medo kilomita maromo 120 kaachiel koda ka loso lights moheo 70,000. Chenro gi duto japiny nyalo neno ber gi yo machal nade tudruok e bombe mopogore opogore ng'awuok ka wangware chop Nairobi CBD e yo makare kendo sama winjore ng'ama wuok umoja bende kik yud dhugruok kata e kor gwenge kata kama oganda nitiere jokalre moro makare bende japiny nyalo neno gini kose mane otas. Cleophas adwa confirm ni sama wuoyi kodi niendi Nairobi chalo a construction site especially weche mek barabara to gi weche mek infrastructure. Construction site ni gero manyien koso itimo rehabilitation? Nitiere mwagero manyien to nitiere mitimo ne gi rehabilitation. Why are we ang'o wawacho wach mar rehabilitation? Nyaka ing'e ni kochakore higa mar 92 Nairobi osebedo ga ka ni e bad migawo mar opposition. Ok gisebedo ka giyudo kony kowuok e piny owacho especially jok manie telo. Koro yudo ka Nairobi yore manolosi infrastructure manolosi osebedo ka dok chien nikech ok osebed kimiyo gi attention kaka the capital city. And ma en gima osebedo ka dhi mbele. Bang' yiero manotimore niendi ma koro ne wantiere gi governor mowuok e sirikal and of course majority owuok e chama mar ODM. Emano miyo oorwa before broad based. E Nairobi County wane man wachako wach broad based niendi. Ka governor wadhi mondo mi wang'i weche mek migawo mek barabara to gi development nikech majority of jok manogo ombulu ibiro yudo ka ne gin jok ma allied to
chama mar Azimio. Koro mano kan wadhi kanyo ibiro yudo ka promise mane omiji en 120 kilometers, but we have done way much more in upgrading. Nitiere a lot of backlog mosebedo katimore Nairobi. Apart from that, ibiro yudo ni apart from the 120 kilometers miwinji wacho noendo, Nairobi kaka boma mora mora e piny mangima nigi pressure mek jok ma e gweng' kabiro Nairobi. Koro yudo ka nderni manoger ndalo machon kande either gitin or ne ok ger gi standard ma ginyalo accommodate traffic mamalo. Koro nyaka wabed in a position to be able to first rehabilitate and then increase the size of the road and even the amenities kaka drainage maka koni koth ochwe to pi yudo kaka wuotho mayot. Weche mek taya mamenyo wangayo maogin gik ma we have done beyond what we had promised or what the governor had promised kane odhi e campaign. But ber mondo mi akoni ni Nairobi nigi network mar yore maromo almost 4,900. Kuom 4,900 giendi piny owacho mamalo or national government nitiere mana gi 1,900, mangiso ni iyudo ka chiegni 3,000 and above mago nitiere under the purview of the county government ma wasebedo ka waloso gi mondo mi gibed maber. But ne wayudo riwruok marwa gi national government nikech Nairobi is a capital city. It is the seat of power. Kidhi Urban Areas and Cities Act ogolo kaka kare auchiel kanyendo ogolo kaka national government onego treat Nairobi as far as infrastructure is concerned, being the seat of power. Koro ibiro yudo ka December last year governor noyudo thuolo ma wadhi wabedo piny gi president Dr. William Ruto ma openjowa kaka onyalo konyo Nairobi mondo mi Nairobi olos weche ge mek ndara to gi weche mek infrastructure. Ne wachiwo report on what should be done first to be able to restore it to the state that Nairobi should be. And adwa wacho ni kano chopo March to ne washirikiana gi national government road agencies kaka Kura to gi Kena to be able to keto mpangilio mar loso yore, especially mane wakwayo e major corridors. Masama wuoi kodi niendi nitiere contractors on site ma yore gendo dhi maber. Kamano, apis ma jatendi ma en gavana ma Nairobi omako en apis no mar siasa bende monego bed ni rango kar kae. Singo mano chiwo higa mar 2022 nowacho ni atamalo 38 yes. mago mag yore maromo mantiere kaunti ma Nairobi maromo kilomita 2,970 kilomita mag atamalo 30 yes. Koda boro maga yes. Pini gi kende mantiere kod lam yes. Kata manya wacho kacha ni gin moro ma okete lam yes. Mana bedo kacha ni kale moro makare yes. Nyaka sani igna dek bange yes. Atamalo no siwuok ta 30 koda boro mochopo kure to gin yore marom nade ma pono semedi county ka anya wacho ni atamalo niendi wasechore matin akoni mokwongo sani wasetimo atamalo 45 mangiso ni kuom mane ndo wasemedo atamalo 7 kende mano kuom yore moger manyien to kuom atamalo 7 giendi ne wang'iyo yore ma nigi kidhi Korogosho ne wamiyo concentration areas ma anyalo wacho ni the slum areas mondo mi gin be wa open gi up. Koro gin yore moger from scratch but ng'enyne major corridors ibro yudo ka gin yore ma ne tie state marach kabisa. In fact ne gichalo kata na yore ma koro weche gi osedunyore morumo kabisa. Koro gimbi ng'eni ne wachako gi masami kwano kuma atamalo 38 niendi ok wanya kwano gi kuom yore ma wagero though ni gin yore ma weche gi noserumo but ne wabedo in a position mar duoko gi back to the state mane gintiere and even better. And yo kena ina go lam kende yo en ng'iyo kaka pi biro ringo sama koth ochwe ma bende ranga dier nikech rango jodbura moko sano wuok maloso apeni e kuonde chungo bura magi yes. Bende magi orango ya tamalo muwacho no medore gi nikech nya wacho ni ero jolang'ata jalango oketo mare yes. E kar chungo bura mare malang'ata yes. To kako gere yeah. Iyudo ka county bende nyalo biro county bende nyalo kawo credit ne mano
kaka mogere ei county ma Nairobi kago mago bende koro gibiro yo mopogore nikech kanyo machal nitiere pogruok moko manya donjo. Ok ing'e ni yo moro amora development moro amora kata yo moro amora migere county, so long as within the borders of the county, it is still under the purview of the county. Nikech ing'e ni migawo mar yore en a devolved function. Kata be ni gitime nyaka bede gi engineers mek jo county ma nyaka advise gimitime e yono endo. Ng'eny gi ibiro yudo ka dwaro no gera yo, okawa lam to go e wiyo asto weye kamanendo. Ka koth ochwe yoni pi biro dhi kanye. To sambang pi ogudore barabara ni endi. Emiyudo ka oger barabara kawuono to koth chwe matek kawuono to bang' dwe achiel yonendo osekethore. Koro county nigi role to be able to guide ni barabara ok en mana kama mtoka ringe kende, en drainage, and apart from that sirikal moko mosekadho gendo Nairobi ka negi plan to negi plan for mtoka, but sani ji mawuotho Nairobi ng'eny. Koro ibiro yudo ka nyaka iger kama giwuothe miluongo ni NMT, apaya mar dhano. Koro mago is part of sami go atamalo 38 go atamalo 38 kimedo magi. Kimedo kama pi ringe tichak imedo kama dhano be wuothe, kata kama inyalo riembe ndiga. Kech ibiro yudo ka kiwuotho Nairobi tibiro yudo ka sama wuoyi kodi ni endi yore mano gera apaya ma mtoka ringe kende, sani wamedo yore ma dhano be nyalo wuothe nikech weche mek wuoth mek dhano chakore gi tielo to kendo rumo gi tielo. Kamano. Yeah. Apaya en gimoro ma nigi pek kendo duong' ahinya e kit uchumi mar piny kata mar county. Yes. Otudo counties mopogore opogore. Otudo bombe matindo kod bombe madongo. Yes. Kama ntiere karka. Lose weche mag taya. Yes. Mago ma ichiwo. Iwacho kanyo ni iketo gi un gi cheno mar keto gi maromo 70,000 koso ma gik moko mosebedo karka. To ing'e gi lengo mane maduoko piny chal mano mar arita kuoma odog piny. Japiny nyalo wuotho Nairobi kae ka lights gi ntiere yo makare koso moko kethre to klosi ka gwenge moko mabende ang'akoni sana. Erokamano Cleophas. Anyalo duoki ni sama wuoyi kodi ni endi wantiere gi taya 70,000 e Nairobi mangima. Moseketi matiyo. And kuom teche 70,000 gi endi wan kaka county waneno ni ka wachak wamedo 40,000 to wabiro bedo ni wakava kama onego beni wang'iyo kama onge the areas ma mudho nitiere. But kuom 70 gi endi adwa nakoni ni nitiere cases ma waseyudo ma mudho nitiere e kuonde mamoko, to kuonde ma mudho nitiere gibiro yudo ka omija piny taya mondo mi okonye, especially jok madwa timo biashara gotieno kata joma dwa wuotho gotieno mondo mi okony weche kaka security. Tibiro yudo ka japiny ni ema ng'ato biro to wuodho kata waya kata wuodho bulb mar stima nendo, aidha odhi uso kata odhi tiyo gode ode. Tibiro yudo ni japiny kar mondo mi owuo kuom wachno endo gin girito sirikal ma mondo owuo ting'e ni sirikal kuom sano mondo mi owuo kuom wachno endo, yet en sano nyalo go report kata mana ka police kuom gimotimore nendo mondo mi ng'i ni gik ma sirikal oketo mondo mi okony go endo otigo e yo maber. Kiwe cases aina go endo nitiere ndalo moro mane iwinjo ni CBD ne nitie gi mudho. Macha ne en gima nyalo luongo ni sabotage, akia kaka inyalo wach sabotage gi dholuo, but ne nitiere serious sabotage nikech ka ne wang'iyo to wayudo ka sama ne stima olal endo ne nitiere control points chiegni 3 ma ne stima olal at the same time. Ka ne wadhi to wayudo ka gin weche manong'adi kuonde 3 dichiel ma it was a bit deliberate, but gima ng'eyo ni ne watimo wan gi engineers to gi jok motelo ne weche migawo mek stima mek county, joma wigi ler kabisa. Within a very short time they were able to duoko weche mek stima go endo. And kata mana mineno isiki wuodho gi endi watemo mondo mi wati gi jopiny mondo mi wabed ni wanyalo yudo report kuonde ma owuodhe stima go endo mondo mi waduoke gi, though it is a bit costly nikech pesa jopiny emitiyo gode gi endi, to nyaka wakonyre kodgi mondo mi wa ensure ni weche mek stima gi endi odhi mbele. But apart from that Nairobi mana kaka en boma madongo dongo kaka Washington, kaka didhi London gini, kaka didhi Johannesburg gini, Nairobi okadho kama ipango gigege
ma short term. Kaka county ma Nairobi ne wasebet piny ma waseng'ado ni Nairobi ochopo kama koro nyaka waket teche mondo mi wang'i kaka wa conserve weche mek stima. Wadwa luongo gi gimiluongo ni smart street lighting. Tiende niya, en dim to sama movement nitiere to obedo brighter in respect to the activity madhi mbele kanyendo. And then apart from that, ng'ato nyalo bet e office kata e control room to nyalo neno ni stima ma kama ok ti. Stima man tiere area ma kama ok ti. Then it gives you opportunity mar ringo they attend to kama stima onge. Mano ni gima duwer timo kose ni gima timore sani. En sama owuoyo kodi ni en wach madhi mbele. Odhi mbele ni time koso ilose mondo mi ochak tiyo. Ilose mondo mi ochak tiyo. Dhika ukini marom nade nikech ma achiel kuom singo mano keti mokwongo kana en weche mane wacho ni incorporating smart solutions. Yes. Mane singo mane Sakaja ochiwo ne jo Nairobi. Nyaka sani in adek bang'e. Pode kok uchako incorporate kose ni gima onego bed ni sani tiyo kendo konyo jo Nairobi. Jodak ma Udhiru ma pod tiyo kod county ma Nairobi. Irang'o ne jodak mantiere Kawangware. Ahinya jogo mantiere iwacho ni Ngina Road. Yudgi yo machalade ka teyni makanyo kethre. Beno nyalo chopo ne gi yo makare Samuel Ose. Adwa koni ni kuom ndalo madhi iga achiel gi nus kapok wadhi e ombulu. Gima wawacho mar smart street lighting ni biro bedo ni tiyo. Adwa nakoni gimoro kuom Nairobi. Ma ber ka jopiny ong'e. King'iyo gik ma ose delay gik programs ma ne wapango mondo mi watim kaka koro mwawacho mar stima ni endi. Ibiro yudo ka structures mane wa in place mondo mi gigi endi o take off. Ibiro yudo ka the first administration ne nitiere structure maber gi governor mokwongo. Kibiro the second administration kaendi tibiro yudo ka structures ne bet ogore piny ma ng'eyo kore gi gunde ne tek. And then koro administration yendi kodonjo tibiro yudo ka governor wacho ni jopiny osemiyo ndege ni mondo mi watere malo. Wateru ratera malo kata be ni onge gi gik moko gigwa biro fix kaka wadhi nikech japiny ok nyalo kono ni we anena wakwong wa fix kaka koro street lights miwacho gi weri tura nena mondo mi wa fix gini koro kwa chak tere malo. Tiende niya mondo mi gika ina giende timgi nyaka wa make sure ni chike mitimo gi godo bed chike moriere ma gin chike manyaka bed passed the assembly, gin chike manyaka align with the national government, ka gin gimidwa tim through PPP, ka gin gik midwa tim through other avenues minyalo tim gi godo to nyaka chike gi bed ni gi align mondo mi otimre gimoro mabiro konyo jopiny. To ka en gima biro konyo jopiny wacho ni en gi public interest diere kanyo. Yes. Kendo kama nitiere kar ka en gimoro ma jopiny dhi yudo ber moro kawuok ire. Yes. Nyaka sani wacho un mano chako broad base ne county ma Nairobi kapok obiro malo ku. Yes. Nyaka sani. Ang'o miyo ok ochopi to un gi favor mano mar bedo kod jood bura mathoth manyalo kalo gik makonyo jopiny. Kosiri to koro wacho ni gachiel kodong' to ji dhi yiero gino bed ni tiyo. Ok dhi nene ka gima en siasa kata manyo mbulu kalure kod dogruok monego chopre japiny. Ing'eni kata bed ni untiere gi majority in the assembly to kata un gi goodwill to chik ni gi sani monego bed nokaw. To chik ma Kenya ka bi ng'eyo ni nyaka bed subjected to what is called public participation. Ok inya wuoka ni un gi public ni un gi goodwill to kendo untie gi the majority then udhi to kadho chike ka jopiny ok owuoye. Ting'eni en chik ma be nyaka non. Nikech en chik midwaro ni mondo otine Nairobi ok towards the election. En Nairobi sani kipango mane gima watime county Nairobi ka ma Nairobi kaini. Nairobi kwa pango wachne kwa ng'iyo weche mek chike, kwa ng'iyo frameworks to gi regulations manyalo ran Nairobi. Wang'iyo Nairobi beyond 2036 kadhi mbele kuchochonde. Ok wadwa plan for Nairobi for tomorrow. Igni adek mokalo. Ok en samoro mar kalo chik abila mewacho ne sani. Koso igachiel gidweche ang'wen misebede apis. Koro penja kanisa moro kigiting msalaba mar ng'ama chielo mane nitiere mbele ni e migawo machalo kamano. Igachiel gidweche ang'wen mano losi higa mar 2023 yes. Kidonje apisi. Nyaka sani pok oromo mar chwalo chike ma kama ikoso kwamo kumoro. Ing'eni chike samitero gi assembly nyaka gimbe giwuoye. Nyaka giduog ni tim amendments gi. Nyaka iduoke ne jopiny. Jopiny be nyaka gole pachgi. Ni gini wadwa ni mondo timnwa kama indi. Nyaka iduog kendo en back and forth mondo mi make sure ni yudo chik maber manyalo tiyo ne jopiny. Kaka koro sector wa mar mobility ni endi. Adwa koni ni kuom iga miwinja koni ni endi waseloso regulations madhi 17
mabiro konyo strengthening development ma wakelo ne jopiny to make them sustainable. Yeah. Ero kamano ahinya. Ng'e nitie paro mathoth pod mantie kar kanyo idho thuolo mar mondo mi warangi ane achiel kachiel ka kendo to pod warango kaunti ni mano ma Nairobi. Yes. Adani lose jogo mosebedo ka ketho piny. Yes. Gin jogo magedo. Kabisa. Developers. Yes. Rang South Sea. Rang South bisa mwalose ni. Rang Eastleigh. Rang gwenge moko mantiere ka mantiere alwora ma chuny boma ma Nairobi. Yes. Jogi gigedo wacho ni high rise buildings to diere kanye mantiere piny matindo mago ma ji luwo ka ji dhi kanisa ji dhi e chiro apeni gi okethre. Singo mano chiw ka nen mar rango developers mondo mi o repair roads magitiyo godo e kinde ma tipas ka bende kalo kata kendo ketho yore makamagi. Yore moko kalre nikech tipas mag jok magedo okethogi kendo kunyogi to jopiny bende tiyo kodgi achiel kachiel. Moko bende ok gin kata developers gi, moko gimanjo piny ma pono noketo taka mandara oimore gi taka. Kawangware kantie moro masani ok kalre kikalo tedhi mane ka wosh kendo nikech odum matek ahinya kendo odum marach. Jogi moting'o developers urango gi machanade mondo mi apeni gi bende obere county. Mano duoka back to gima nakoni ni chike. Ing'eni ok inyal wuoka ni kori wuok idwa mako ji abara mach. Kata idwa chuno ng'ato ni nyaka kori los yo ichune gi chik mane mondo mi olos yo mokethore ni. To moro na en ni sector wa mar roads kwa riwore gi sector mar iluongo ni built environment and urban planning osebedo gi chik ma kono the developer ni sami setieko gedo to dwaro ni kilomita achiel kadhi koni kendo kilomita achiel kadhi kamachielo kamisebede kilose yoni dwaro ni mondo mi ilosi mondo ka mi approvals kata occupancy license. Okay. Mano nitiere. And apart from that one be kaka jo migao Mario one tiere mondo mi wa make sure ni weche mek Nairobi mar uchumi odhi mbele. Ing'eyo maber ni Nairobi sama wan tiere ni endi waonge gi lo waonge gi lo vertically lakini kwa dhi e malo to wan tiere gi nafas mwanyalo gede mana kaka Dubai gini yudo ko yoro ger ko chomo malo kaka koro wan be Nairobi wa encourage and manendo ok miwa mondo mi wadin ne jok madwa biro invest kata jok madwa gero ute gin kech they build up to the economy mar Nairobi. Koro kaka jo Nairobi we also need to plan. Emo na koni Nairobi okwa watch Nairobi in the next 5 years, in the next 2 years. Nairobi mana kaka boma mamoko kaka Beijing gini onego bed planned mbele. Ibro neno sani ka in kin kiwuotho Nairobi tibro yudo ka sani watemo expand the walkways. Kidhi along Mama Ngina Drive ibro yudo ka wamiyo dhano nafas maginyalo wuothe maber kabisa. Kidhi e ng'eny yore tibro yudo ka nitie ng'eny yore ma wa expand. To kata kidhi e yore mantiere estates ma were meant for low volume traffic ibro yudo ka one in a position mondo mi wa expand gi to accommodate even those heavier vehicles mondo mi the economic activity bodhi mbele. Yes. Mano kama gintiere kacha achiel kachiel pogo mwandu e county ya mago magapeni. Yes. Kachiel koda kaler na ichiwo lighting. Yes. Pogo kone mopogore. Yes. Wathoro neno ka itimo lighting ma serious itimo Upper Hill. Yes. Nitie man Westlands. Yeah. Kod kuonde moko ma apise jo sirkal gi thoro bete kama gintiere. Bende wadhi neno kinde mabiro kata kama wantiere sani ka jogo mantiere alwora mar Mukuru Kayaba, jogo mantiere Mukuru kwa Ruben, jogo mantiere Fuatanyayo, jogo mantiere Kibra, Kayole, Kawangware, kuonde ma yuto jene piny gi. Kata kupogore gi kama untiere kisiasa, wacho ni political influence mar ng'ato, manyalo miyo giyud gigi e yono ma iwacho ni en mahuyanga kendo maratero mar ng'ato kalure kod kwan gi bende kama gintiere. Apa il ng'ato nyawacho ni kamukete apise mantie gotieno to kama ji odake kor gweng' kata jok tich kata gidok mane kor gweng' kucho. Cleopas ka nini to chal ni yero ga wuotho e area mar Upper Hill okane ka ihinyo wuotho e gwenge miwinji wacho goendo nikech king'iyo gwenge miwinji wacho goendo wantiere gi stima mane waketo sama wuoyi kodi ni dwe pok orumo kane waketo the high mast
e gwenge miwinji wacho gendo mek jowa ma yuto gi nitiere piny. Kidhi Kayole, Soweto, kidhi e gwenge mek Roysambu, kidhi Embakasi village, gin kidhi to jogo kende manyalo koni nikech stima waketo negi kanyo endo marieny negi kabisa. In fact, kendo margi cha waketo marienyie moloyo kaka mineno Upper Hill kami ineno achiel kuom gwenge ma apise sirkal gintiere. Yeah. Kendo kama gintiere ka. Yes. Kara smart solution kae pod utiyo gi teko mar stima mano ma kawaida koso nitie kaka wind corporate kata green energy nikech wacho ni sani lony nitiere ka machiel kuomgi en kaka inyalo ti kod teko mar sola. Chieng' Nairobi kata chieng' kik miyo oganda kos stima gutiyo nikech stima olal. Uchalo kod utimo giyo machal nade gin solar panels ma uchano gi koso mana stima achieng' ma itiyogo kata udi. Kiwinjo ka wacho ni smart street lighting en o factor iwinjo ka koni ni waketo stima ma sama onge activity to teko ne cha odok piny. To sama Cleophas okadho kata sama nyamburko moro kadho to en sama teko mar stima endo medore mondo mi orieny ma gine. Mago are some of the solutions mwabiro go mondo mi wa save teko mar stima keto weche me keto stima. U save teko mar stima mutiyo kawuok teko mar chieng' mutiyo gi sola koso utiyo gi yo machal nade nikech nitie samoro ma stima nyalo lalni ko gweng' to lal ko kaka wacho lines adek mano ng'ad ka. Yes. Makelo lal mar stima. Yes. Kamoro kaka chalo chuny boma ma Nairobi. Ndiye chenro moro amora mar sola ponono koso utiyo mana gik ma kawaida ma kolal to lal ni jite. Watiyo gi stima ma kawaida. But ber ka koni ni nikech en gima nyaka wakon jopiny ing'eni watiyo very closely gi jo Kenya Power ma ibiro yudo ka stima marieny ne jopiny ni endi ibiro yudo ka en gi lines ma sama stima olal tibiro yudo ka gin to area no to stima to nitiere nikech changing of the transmission lines and in as much as one gi plans through our sector mar environment category to be able to solarize most of our street lights. Tibiro yudo ka advantage ma wantiere godo kaka Kenya en ni wantiere gi between 90 to I think 95% of clean source of energy for the country. Mano add to ki wacho weche mek ng'iyo saving mar stima. Yes. Kamano nitiere kama wacho kodo koro ka stima kendo light monego bed ni nitiere alwora mag oganda. Pod aduoki mane kwan mag lights ka 70,000 kod 40,000 ma bende pod biro kar kae. Nitiere direct link moro amora kotere kod lighting kod mano ma security mano mar alwora. Sani kama lose kar ka nikech wacho ni apeni kiloso lights bende nyaka bedi nyaka sani arita matimore e kaunti mar Nairobi ng'eni timiga muchung' ne arita to ahinya kuom apeni migero to mago ma iloso light ka irango kod arita kwe nyaka sani. Yes, wantiere gi team ma iluongo ni anti-vandalism and then a sector mar mobility and works kind be wantiere gi jogo ma ng'iyo giwuotho gotieno ging'iyo weche mek stima kama stima di kethre gotieno to girekebisha kata kama obendo vandalized. But Cleophas ber ka koni ni nitiere kaka koro jogo Outer Ring Road ma ne waketo jok marito migao marito weche mek stima kik kwal. To ibiro yudo ka jonjore no biro kanyo endo ma omonjo jok ma nitiere kanyo. Koro in yudo ka samoro ichung' kanyo kiting'o rungu. Ing'eni askari mar county onge gi bunde. Ochung' kanyo gi rungu. Ichung' kanyo gotieno gi rungu to ng'ato biro gi silaha kata biro gi crude weapon. Ing'eni onge gima inyalo timo. But en issue ma an amor kabisa nikech governor ne o address gi the president chieng' mane wan give that candid talk December makoni ni endi and the president agreed ni there is need for partnership and coordination with the national police to be able to set up a team miluongo ni anti-vandalism team ma adwa ni mondo confirm ni waseyudo team make police mobiro obed attached to us as a county miluongo ni anti-vandalism team though kwan gi pokoromo ahinya mondo magi nyalo cover Nairobi nikech ing'eni Nairobi duong' but nitiere specific area ma very critical
ma they've been able to contain weche mek ng'iyo ni stima rieny ma ok okwal. Loso kotenore kod weche mag obila nitiere machalo National Police Command Center kama nitie kata weche mag tudruok gi kantie kes moro amora ng'ato nya report inyago simu kuonde mopogore opogore. Korido moro Dandora light mare okethre jogo chopo kanyo ma oketho lights mo kanyo nya tiyo te stretch achiel no te jogi nitiere ka ogo report mane ni kanyo losi machielo be ni kata maga peini moro kuny kata gi ng'at moro ma ok winji to go report kata ka police ni mata ng'at timore kar kae mano po nitiere migawo mari maga peini kai kaunti ma Nairobi kachalo koda ka chwalo ler makare maximum acceptable kata sa mathoth ahinya moyie gi chik mar mondo mi repair no team tena mane to nyaka sani average time ni en mane ma response nyalo bedo ka timre mondo mi jopiny oyude resruok ahinya jo Dandora masena chiwo kaka ranyisi. Average time mar repair of stima ma ok ti bang report kamano ko obedo ka wayude as a county would be less than 24 hours considering the coverage makoni nikech mokwongo ing'e ni county nitie gi migawo mopogore kaka sub county administrators and ward administrators ka giyudo ripode machalo kamago it is easier nikech kony or repairs tiyo kuwuok from city hall wa miyo migepe mek loch mek kor gwenge goendo nafas mar respond to repairs midwaro goendo except kama is a bit technical madwaro kony koa office mamalo then akawaoro negi team mamwalo noendo mano kuom weche mek stima kidhie weche mek yore to it will ideally take like 3 days for us to be able to repair the pothole but it will be 3 days or even a week nikech nyaka wakwongo ang'e ni to yoni ng'ama nokunye nikech ibiro yudo ka samoro ng'ato dwa keto fiber optic to ng'ado yo to en ibiro yudo kokunyo yori yudo ka ng'ato dwa keto pipe mar pi to bukore ong'ado pi kata dundu no bende kama okunye no mokale bondara odhi kata umuoch ibe ka kuren tinga en mar contractor mokunye ni service provider machielo mar internet makalo fiber optic cables gi koso ting mar county koro such a case nitiere gimo miluongo ni performance bond manyaka make contractors gi manyaka wa make sure ni watiyo godo mar loso kanyendo but ing'e ni performance bond mar ng'ato ok inyal tiyo godo nyaka ibed gi a justifiable reason kata be ni nene kamano nyaka obed justified mi ndikne mo accept mo be either odhi lose or utilize that performance bond to be able to repair that koro mane mamiyo thuolo mar timo such a repair eno nyalo bedo no nyalo budhe matin kamano e kaunti ma Nairobi ka koth ochwe madaka matin wang'e maber nitie dhugruok mag nyamburko kod pi mapong'o kuonde dak mopogore opogore kendo kelo midhiero ne oganda mopogore opogore mabiro kalore kod gino manawacho telo mokwongo gedo ka ng'ato korango ni to yugi keto kanye pi molil mawuok e ndarani kata pi koth luwo kure kirango gi sani achiel kachiel nyaka sani nikech wabo bedo kodi ka chieng' moro wabogo ni simu ka koth ochwe Nairobi koth chwe matin Nairobi kama to nitie kuonde moko ma kata nyamburko ok nyakalo kendo bedo mi kibaji to county osetimo ang'o nikech sani gimineno nitie jok mondiki mag environment works magolo yugi e odundu mag pi monego bed ni pi kale mano kende moromo adwa nakoni ni yore ma wantiere godo and the drainage systems ma wantiere godo gin mane obedo planned chon sani iwacho rightly ni igero ute madongo dongo sami igero ute madongo dongo nyaka expect ni nitiere pi mawuok kuomgi mawuok kendo kuom ot machielo ma ibiro yudo ka kimedo ka giriwore to yudo ka capacity mar pi mawuok out of a space of area moro ng'enye moloyo loko kata calvert ma oketi koro gima sani watemo increase the capacity mar calverts giendi and sama wuoyi kod niendi wan gi across the county wantiere gi areas mo was identify around 71 areas make kuonde makelo calvert matindo ma pi mondo mi okadhe mapiyo tek calvert u expand liyo machal nade to kumedo ndara koso ochal nade kar kae
nikech odundu cha to tin ka bentie cha koso loso stretch no mangima mondo mi kaka Calvert bende oyud thuolo mar bedo karka lero ne ka kutin gima watimo wamuka yono complete to wagolo odundu no endo koa tung kumachielo nyaka tung kumachielo to gin points ma engineers oseng'iyo ni en point ma koketi to nyalo miyo pi ng'ad ring mapiyo kawuok kanyo endo mondo mi oyaw malo kech sama pi ok okete tung to pod the same problem nendo pod wabiro yudo koro wayawo yote and then wahakikisha ni wa replace from malo tung nyaka tung kidhi ng'iyo kaka koro General Madhenge chon ne iyudo ka mondo mi pi ringi ne tek koro ibiro yudo ka pi ogudore aguda kanyendo koro ibiro yudo ka odundu mawuok golo pi General Madhenge katero Ring Road oyar maduong' mondo miyo pi owuok kanye koro kik pi chak chung kanyendo kichak idhi yo museum ka ibiro yudo ka ne pi gudore kanyo Jijo Road kanyendo ibiro yudo ka ne wadhi mwakunyo tie museum kanyendo ma wagolo odundu kwa tung koni tung kocha chande ibiro yudo ka kuonde mane pi chunge gande koro sani wayaro ma pi koro nyalo bedo ni nyalo kadho e yo mapiyo problem mane nitiere yudo ka pi gudore to odundu tin koro kaka pi ng'ad mapiyo bedo matek emane kelo flooding areas mamoko but we have really worked on most of those corridors and pod wadhi mbele gi ng'iyo corridors ma nyalo miyo wayaw pi mondo kik pi gudre makelo flooding nyaka sani ka nitiere chenro mopogore opogore mag bero apeyni gino maduong' mabende ne ulose mano mar decongesting kata duoko chien dhugruok mago mag nyamburko kata gigo mathung'o boma mano ma Nairobi kaka utime machanade kotenore kod apeyni nyaka ing'e ni dhugruok mar mtokni e gweng' ma Nairobi luwore gi lack of confidence kuom jopiny tiyo gi PSV to gi wuotho e chuny town nikech iyudo ka nafas ma giwuothe onge mondo mi wadi congest mondo mi wami dhano yot mar gombo wuotho gi tiendgi ka gidhi timo gige e chuny town ma gitiyo gi nyamburko mabiro kelo traffic gik ma watimo en ni wayaro kuonde ma dhano wuothe mondo bed madongo to accommodate the number of people manitiere e Nairobi koro iyudo yot mar wuotho kidhi timo gik midwa timo e chuny boma kichak idhi ng'iyo kendo nitiere kuonde moko ma kaka mane wacho mane nitiere gi yore ma ok ber gin be wase duoko gi mondo mi traffic obed ni nyalo flow apart from that wantiere gi committee miluongo ni County Transport and Safety Committee mane jakomne kaka minister ma Nairobi committee ni nitiere gi jo NTSA nitiere gi jo Kenya Police nitiere gi the road agencies ye kaindi ma waromoga every week sama waromo chande to jo Kenya Police or the traffic police biro wacho ni traffic mwayudo nitiere area ma kamaendi to gima cause traffic ni ka en gima inyalo kony gi engineers to engineers time ka en gima inyalo kony gi weche mek enforcement to the enforcement team mago mikakati mwaketo mondo mi wadi congest town and kichaki medo gi weche mek gine kichaki medo gi weche mek yaro barabara to gi loso barabara mondo mi obed maber ma mtoki nyalo ringo ma ok gidhi ni gichung gichung erokamano kata kadoko ni sewe biyo ne jopiny kuom bedo gi wacho ni confidence matin tiyo kod nyamburko matatu mondo gidonj go town chenro moro nitiere mana kano chake nomiyo jopiny geno kata kodoko ni sirkal mamalo emane wache tinitime county ma Nairobi ma mar BRT mane wacho ni ringo Thika Road kacha ka intie Thika Super Highway kanyo kodo nyaka town side no pon tiega gik mano ger ka pon tiega mana malo kacha kikalo piny kanyo iwacho ni main project monindo onego bed ni konyo e duoko dhugruok matimore chuny boma Nairobi gini no chung nitie SACCOs weg nyamburko mathoth matatu no dhi kacha e do temo chung gik machalo kamagi tiparo ne na idea machal nade makata sani kata kinyalo tem mondo mi oduoke mondo mi rest county ma Nairobi Cleopas ing'e ni public transport e boma kaka ma Nairobi kaindi en gima nyaka ng'i maber nikech economy mar Nairobi runs on that
and weche moko kaka gero BRT gi endi gin weche maber kabisa ma county kaka ma Nairobi warwako kabisa. Kichaki we BRT wantiere gi connection of the BRT and other modes of transport through what is called the mass rapid transport system. And gima very important. And nyaka wangi ni to BRT ni endi sami dhi gere ere kako dhi wuoyo gi gima is existing nikech ka gere agera ma ok okete monyalo communicate gi the existing bus route network plan for the city kata gi the existing kata mana the paratransit tibiro yudo ka nitiere confusion ma wakelo e Nairobi makar mondo mi gini kel ber to okelo achiedh nade e weche mek wuoth especially on the public transport and ing'eyo ni en gima ne itayo gi sirikal mamalo and kaka jo county wamor to wadwaro ni mondo mitime e yo mabiro miyo kik confusion kata chiedh nade bede e weche mek wuoth ma Nairobi. Yes. Mano ka wantiere kanyo ng'ino wachomo kama dhi bedo kae ka watieko twak achiel kachiel kar kae to bende japiny bende ka wakono ka motelo ne chenro mar mondo mi giornwa penjo ma gintiere godo kar ka mar mondo mi thuolo mar duoko gi ka migi thuolo kae. Festus Jagita. Taya mikete batha piny ber ndi tok gi liel ndalo mang'eny ndalo matin to gionge ang'o matimore ga penjo man kanyo mangi duoki machielo ntiere kar kae mawacho ni Ray April mawacho ni pile pile en ga mana barabara kwani nakula barabara wacho ntie gik mathoth be maponi nyalose county ma Nairobi kar kae kada ne duok penjo mar Ray kachiel koda kamano mar Festus mar Ray ni adani ragna ge tielo machielo ber mar bedo kod tudruok makare mag apeyni gi ber maginyaka ne japiny kech ko wacho kanyo kwani ndara michamo ndara miuchiemo chopo ni e odi chopo kama chalnare to en twak monego beni kata kotieke oyuda peyni makare maji kaka Ray maneno chenro odiochieng' ma kawuono nyalo yudo thuolo mar neno berne kata ka sirikal wacho ni wan gi mipango mag ber apeyni. Ing'eni king'iyo mokwongo wachak gi Festus gima Festus wacho ni street lights ma ok tigi aparo ni ndase explain ni street lights nitiere tibiro yudo ka kolose kawuono to ok bi budho ka jonjore waluong ni nying joket gin jonjore obiro mowuodho waya oro obiro mowuodho bulb mine nitiyo godo no endo for reasons magine maging'eyo. Koro such a case ibiro yudo ka onyalo miyo area no endo stima onge te nikech bulbs go otudore koa kama ochakore kama control nitiere nyaka tung mantiere e kinde no endo ka ng'ato wuodho to iyudo ka mamoko go endo ok nyal tiyo but mana kaka koni wantiere gi team matiyo gotieno ma mane tich magitimo maka giyudo report ni area makama stima ok tiye to they always respond to gi make sure ni stima nendo duoki ma ok ginyal ibiro yudo ka en area ma is not so safe nikech ok inyal be keto jatich mondo miyo dhi otigo tieno kama ing'eyo ni is not so safe. Koro such a case wakono gini weuru mondo mikinyo duok gi kiny nikech ngimagi be is as important as tich magitimo nendo. And then Ray dwaro ni mondo ong'e ni mano en penjo maber kabisa nikech penjo dwaro duoko to duoke mamiyo ng'ato ng'eyo wach. Ing'eni weche mek yore pare piny ma nyalo bedo go to onge yore be dhano biro wuotho be chiemo biro yudore economy no biro chalo nade. Nairobi mana kaka wakoni king'iyo the population mantiere Nairobi to gi yore ma wantiere godo in fact yore ma wantiere go nego kendo wachak wamed more links to be able to connect Nairobi mondo mi ng'ato kadwa wuok kata mana Eastleigh to dwa biro town to en gi shortcut manyalo nikech dhano dwaro shortcut mondo mi giyud kaka ginyalo chopo kama ne gidwa timo gimoro within the shortest time possible mondo bed no nyalo dok to chako tim tich moro. Koro yo ka onge ma ok olos yo tibiro yudo mondo mi wuog up hill tichop town inyalo tiko kata na seche mang'eny ma di sedhi miduogo michaki concentrate timoro koro ichako timo tich moro monego beni timo emomiyo wan kaka Nairobi and sana migapa mar yo niendi kanindo to weche mek yo kachiyo to weche mek yo to adwa nagoni ni wach mar yo niendi kata mana governor ok nyal tiyo kata na seche madhi kata na 4 every day seche 4 bang' seche 4 nyaka expect ni simbe ubiro penjo ni yo machalo kama dhi nade or samoro yudo ka wantiere e meeting to ubiro penja ni to
area makoni gi area makoni yere kaka wanyalo open up mondo mi wa link yo no endo through the bridges and or motorable bridge or footpath. So yo en component maduong' kabisa e dongruok mar piny. Erokamano. Wachopo kama watieko. Nairobi gi manifesto duto mantiere chenro duto motimo owacho kata ni let's make Nairobi work. Wacho ni lazima work. Kama ntiere karkae. Karango pillars moko ka gi ang'wen. Mabende itiyo kata ka watieko ikono ka Nairobi tiyo koso kti. Order iwacho ni dignity, hope kod mano mar loss opportunity mantiere karkae nyaka sani. County ma Nairobi ochal nade. Sare mana kor mar goyo riti. Na I work koso I work. Nairobi na work. And kaka ngamo sebede migawo mar weche mek gero yo. An gi confidence kabisa kaka ni Nairobi na work. Nikech I'm very proud ka wuotho all parts of Nairobi. Tiyudo ka yore gerore, NMTs gerore, tich dhi mbele. Mano ng'isi ni ina work. To mondo mi wamiji the dignity. Nikech ok inyal miyo dhano dignity ka yo giwuotho to gigwenyore ma gok gituomore. Yaro negi kar wuotho maber. And hope, we have to have that hope. Emo mi akoni Nairobi ok wach ne in 2 years. Nairobi kiwuoyo kuome to nego wuo kuome in long term. Eka inyalo gero barabara, inyalo gero infrastructure ma is sustainable in the long run. And then opportunity. Ingeni samange yaro yore. Miketo stima. Miketo kama dhano nyalo wuothe. Tigonyo negi piny. Imiyo dhano opportunity nikech opportunity mar biashara, opportunity mar ng'iyo gik ma ginyalo timo mondo mi gigero uchumi. Nikech ng'ato biro wuok to en gi confidence no nyalo dhi modhi ong'iew gima odwa ng'iewo chande kata gik modwa dhi waro ka mondo dhi otim godo biashara. Koro mano endo ema anyalo wacho ni ina work. Agweni erokamano ahinya. Ibrahim Auma kubedo kod dhia makono ka warango bero piny ma Nairobi. E chenro ni mara rameny piny. Erokamano. Nyakon mojoni mibedo kodwa nyaka sanda ikosekalo 20 tok sareyo. Mae makilo e giko mar twak mar rameny piny e lo nyawadwa Lydia Okeyo. Nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo kanyo kod Mokeo nyaka Chisango. Oriti masani warad Sadek weche manyien mag Imre.